Koso yango sirikal ni tiende nango. What are the boundaries? Eni karaja piny ma Azimio ok nyadhi manyo kipande koso ko nyadhi manyo service ne sirikal moko yango koso tiende nango. Kata eno yudo passport nyocha. Emomiyo pattern ma wacho ni en ni nikech sani wane higa mar 2023. Nitiere tactics moko manotiyo 92, 96, 97 masani ok nyal tiyo. Nikech mar ariyo japiny sani nigi yore mang'eny moyudo godo weche kaka timore. Emo mineno gik ma governors gi kodhi e romo gi jotend migepe to piyo piyo waseng'eyo ni ne giromo. Nikech piny olony nitiere weche yore mang'eny mag tudruok. Koro magi gik manyaka ketie paro tiko ni oyo. Ka wadhi kucha to jopiny neno ni wandhogo jakom. To bathe kone governor bende wacho ni kapok gitimo gigi to gibedo gi mbaka gi party leader ma en jakom. To giloso to giwinjore to gipimo ne gimomiyo magi nyaka timore to puodho gi ni dhi uru. Koro magi gik manyaka bed ni inywande paro to ji winjore tiko ni mae yo mwabro luwo to bro bedo mayot. Pattern nyaka loko. Fred gida kachiel kende. Ano ka saringo matek mokal. Adier makende Victor mantiere ka ok wawuondore. En ni jotelo makaluo thoth gi ywayo jok gi bath ng'utgi. Ok gichomo jok tir. Dhiang' sami puro godo tineno kichwade tineno ka olengo bath